Oyawre kendo nyaka Ramogi ajwang'ero kama na inyakum bedo kodwa e chenro magwa mag Ramogi TV okinyi makawuono ka koro wadonjo achiel kachiel e twak marwa mokwongo kinyi makawuono kama bende wadwa twak kotudore kod okenge mag chako ohala kalore ni nyaka sani kalure kod nonro mabende wuoka ka migao mabende ochung'ne kwan e pacho kae mano Kenya National Bureau of Statistics nitiere jo Kenya madero miliona 2.97 maonge kod tije e pacho kae mago tije magandika kata kamano kinde duto iwacho ni ohala kichako nyalo konyo e ndiki tich to ok kendi bende nyalo miyo indiko ng'ama chielo tich mane momiyo kinyi makawuono wabago twak maket kod mae mar mondo mi wapuonjre kaka yore makare mwanyalo chako godo ohala to kichako ohala onego bed ni time e yo machalo nade en ang'o monego bed ni ng'iyo kapok ichako ohala moramora obed aluora ma intiere gino manyalo usore kata gino ma in iwuon inyalo timo e yo makare mar mondo mi okel ni yuto mari mapile kapile okinyi makawuono nyaka Ramogi ajwang'a antiere kae kod Dr. Panya. Dr. Panya en jalony e weche mag ohala wadwa twaka ka wapuonji mar mondo mi ing'e kaka inyalo chako ohala e yo makare to ponono ka ohala michako en ohala no ma seche moko iwacho ni en ohala no ma seasonal ma kinde moko timo maber kinde moko ok otim maber tang'o minyalo timo kamano timore e ohala mari machiegni ahinya Dr. Panya twak mar okinyi makawuono ichiwo nade achiwo bero komojis erokamano ahinya kuom chopo e Ramogi TV ang'e ni mondo nyalo bedo matek seche moko kata kamano ichopo achiel kachiel machiegni nyaka Ramogi ajwang' in bende kamoro amora mineno okinyi makawuono inyalo tudri kodwa kichwalonwa pachi kaachiel kod penjo moro amora minyalo bedo godo kotudore kod weche mag ohala kokale namba mar 3600 Facebook kacha kaka pile ibiro yudowa live Ramogi TV mbui marwa mar X ibiro yudowa @Ramogi TV kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_ kawachako ayanga twak marwa Otieno Panya ng'ato ka dwaro chako ohala onego bed no chake yo machalo nade erokamano Joyce ka ng'ato dwa chako ohala nitie a number of things monego ng'i the things ma onyalo ng'i in terms of legal requirements kata dwaro mar chike mag piny nitie gik monyalo ng'iyo in terms of kata na finances mano pesa michako go ohala onyalo ng'iyo market ineno koro gik minyalo ng'i gi ng'eny and kwanyalo ng'iyo gi achiel kachiel kwanyalo mana ng'iyo gi achiel kachiel mana kar dhogi kanyo kidwa chako ohala yie mane mokwongo monego bed ni ng'ato ng'iyo en market kosi ng'iyo chal mar ofuki ni antiere kod pesa makama ema koro ero we ang'iyo ohala kosi bedo kod idea mar ohala mondi e pachi kokiwacho no ohala mantiere go ni onyalo chako gi pesa die kimanyo pesa mane monego kuong ne wadgi gimonego kuong ne wadgi ka gigi duto te to gidhe gi te marom but giba important ni idea cha should come first idea no mokwongo nyaka ing'e ni tang'o ma idwa timo ineno en ohala mane midwa timo to ohala ni idwa uso ne jomage to gigi idwa yudo gi kanye so nitie gima waluongo ni feasibility studies and a small research and you see research it's not like ni nyaka dhia itim kaka large scale research mitimo gi research firms but inyalo timo bana kaka nonro awuonding ni na set up kaka town ing'iyo ni kidwa yawo hotel for example ing'iyo ni to jomage mo yawo hotel to ere kaka girano tende gigi of course ibudo ko hotel go nitie hotel different categories koro mano can be a small form of feasibility studies mondo miyo inform ni to ka in idwa donjo the same business ma jogi timo challenges mage magin go ineno advantages magin go kata ma ere kaka giloso this money because ibudo ni within that given setup nitie joma timo maber to nitie joma bok timo maber ineno koro nyaka tim feasibility studies feasibility study no wanyalo wacho ni en market needs kose feasibility studies again, feasibility studies buro inform you of the market needs okay koro market needs kai ibudo ka koro giming'iyo ni to assuming ni idwa chako ohala kata na mar lewni for example ibung'yo ni to lewni gi adwa chako lewni mage kwawuoyo about market needs wawuoyo gimiluongo ni market segmentation koro market segmentation ni ka ibudo ni inya uso lewni ni mag nyithindo inya donjo lewni mag chuo
inya donje lewni mag mag mine, ori nya donje lewni mag vijende, ori nya donje lewni makoro mag iluong nango designers. Koro when you do the feasibility studies, or they inform me on area minyalo donje nikech ok dius gi gite. Another thing ma feasibility study no bro konyigo kwa make reference to market needs. Obro konyi gi ng'iyo ni to ere kama idwa allocate kata na ohandini, idwa kete kanye, ere kama ber. Ibro yudo ni kidhi e taonde moko to ohala achiel nie within along the same street. Just like ang'o ma omiyo magi timore? Miyudo ni ponono ng'ato kata uso nyanya ka, kendo kiwuotho mana bathe kanyo, kendo ng'ato uso mana nyanya, kendo mana bathe kanyo. Moko be nyalo bedo hotel, idhi kumoro tiyudo nana tende oriedo tung tutu. Kamano. Gima timore kamano en ni ji biro associate that given place give that type of business. Koro ka ng'at achiel ochake, ng'at mar ariyo bende chake, ng'at mar adek bende chake. Koro ibudo ni in kidhi outside location ma gintiere ni, tibudo ka in an outlier kata lone ranger. Koro ibudo ka most businesses gin within a given area. Mondo mi customers oyud yo mayot mar yudo gigi. For example, kibiro Nairobi ka, kidhi Luthuli tiyudo ka electronics ni kanyo te. Koro ng'ama da electronic definitely obiro to onge manien kacha. Iwinjo. Koro gini konyo customer mondo mi ong'e kama iyude gik moko. Kamano.